Janeno mar Kala TV odiechieng' ma kawuono mar chieng' wuok tich tarik 16 dwe mar ariyo higa 2020 to kod 6 machiegni weche manyien e kidieny mar Dier Odiechieng'. Nyinga Joash Odhiambo Mitula ka jaloko marwa en migosi David Abila ka weche gi kibende nyalo luwo kokalo mbui mag tudruok manindo Kala TV live Facebook X @Kala TV kaachiel kod YouTube Kala TV Kenya. Wachako kamodo ni kweth makwedo piny owacho e pacho kaendi riwruok mar gimongere kaka United Opposition okwedo malich mokalo gai mar obila Douglas Kanja Manyien banka koro ne gimole apisi mar Douglas Kanja kaka ne giwinjore to kata kamano Douglas Kanja giringo ni gilero ni koro ringo kendo we apisi ne apisas gi ko matindo ka otele gi koro gai mar Wiper muluor Stephen Kalonzo Musyoka ogai mar Democratic Action Party of Kenya DAP Eugene Wamalwa kaachiel bende kod ogai nendo mar DCP Geoffrey Rigathi Gachagua gilero ni manindo koro nyiso achaya kaluwore ni Kanja mane onyiso gi mar mondo mi koro gimole apisi nendo kendo gipedhi ywagi kaluwore kod monj mosebedi ka itimo negi to moloyo mago manotimne Gachagua e kinde manomole kanisa nendo mar ACK Witima e kar chung' od bura modha e kaunti nogo Manyien. Gipedho ywak margi ka giyango kanyendo ni piny owacho osebedo ka rocho ratich oganda kendo oganda jo Kenya gibiro medo kedo negi ka giriwore kanyakla ka gisingo ni ngang' nyaka chop koro oganda jo Kenya yud ratich gi ewi monj mosebedi ka itimo negi. What we are following up is a matter of human rights abuse, violation of civil liberties by the Kenya police. And as you know, matters of human rights are really international matters. So we'd like this to be picked not just from the local point of view, but also from the international level. We were here on 30th of last month, and we were 7 party leaders representing other party leaders in the one-term movement. And we engaged the IG with the 2 DIGs and the entire leadership of our police on grave matters of violation of civil liberties, where the police are getting into an unholy alliance with goons. And what we have in place is a new phenomenon that's threatening our democracy and our national security, that instead of having a government that is accountable to the people, that respects human rights, we have a goon government, where goons and government officers work hand in hand. There were instances where there were clear violation of human rights, particularly targeting His Excellency Rigathi Gachagua, the second Deputy President, and we had over 22 different incidences where the police and goons had attacked him and attacked all of us who were with him in various locations across the country. And the IG undertook that by today, the 16th, when we return here, he'll have a full report on action taken and remedial measures put in place to address these serious concerns that the entire leadership of the opposition had raised. We are here today, and the IG is not here. Not even DIG Langat is here. Not even DIG Masengeli is here. They have all taken off. We believe this is because of orders from above, where they have been told not to engage us. But this is an issue of accountability, so we are not going to relent. We have said we'll be back here again on Friday, and when we come, we expect none other than IG Kanja himself to be here. Korka kore ogai duond busiasa mar DCP Geoffrey Rigathi Gachagua to chayo piny owacho moyango ni osebedo katiyo kod apisas mag obila kaachiel kod jonjore e monjo jotelo go makwedo piny owacho ka oyango ni gintiere kod aneno moromo mayango apisas mag obila mabende nomonje kanisa nendo mar ACK Witima e kaunti nogo Manyien kar chung' od bura nendo mothaya kendo apisas go koro yango ni jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto kaachiel kod jatend migawo mar arita kwe ma ipacho migosi Onesmus Kipchumba Murkomen koro gi kinde ni endi konyo mar mondo mi kik yawnegi bura. Oyango ni apisas e gwenge mopogore opogore bende olero ni osebedi ka koro inyiso gi mar mondo mi gimonj romo moro amora ma kweth makwedo piny owacho obago. As you have been told, we are here to see the IG. He is the one who gave the appointment, and shortly before we arrived, he took off to avoid this meeting.
and purported to delegate a junior officer to talk to us, and we have declined. The magnitude of this matter, the attack on the places of worship, is an act of terror. We cannot discuss with any other officer other than the AG himself, because he bears the greatest responsibility over security in our country. This meeting was scheduled by him. He did not even have the courtesy to tell us he will not be there, but he was instructed to take off shortly before we arrived. We have information from inside the police service that these investigations are complete. The 12 police officers who attacked us have been identified. They have been positively located, that they are the ones who are in Witima. They have been located at the house of the local member of parliament where they took lunch after the attack. We also have information that the police actually want to prosecute these people, but William Ruto and Kipchumba Murkomen are insisting on a cover-up that these people should not face the law. This is very sad, and as my colleagues have said, we'll be back on Friday, and these people must face the law, and Kenyans will demand that they face the law. This is just the beginning now of pressure from the Kenyan people, because if we allow this impunity ahead of the general elections next year, there could be anarchy in this country. I think we must bring order, and the IG and the people under him must be held to account by the people of Kenya. And the police themselves are complaining about harassment and being ordered to do wrong things. They are really complaining that they find it very unprofessional to be accompanying goons to attack Kenyans. They find it very unprofessional that they are being forced to attack civilians in meetings when they have not been provoked, as happened yesterday in Kenya. Mokeni jotendinde mapacho kaende kuro kwajo siasa mar mondo mi oduok piny liet mar siasa magi kinde ni kuro medore pacho kaende kalore kod rombe mag siasa mopogore kod riwruoge masani kuro medo losi kinde modong ndalo modweche mar 18 to ibago yiero maduong' ma higa manyien mar 2027 ka otelegi kod jadolo dino nogo mar Anglican Jackson Ole Sapita owacho ni liet mar siasa makamano owinjo bed ni koro sani dok piny kendo jotelogo manoseyiero tine oganda mabende noyierogi eka korka kore jadolo dino nogo mar Jokopere Diocese nendo Manyien Anthony Muheria to kwero josiasa makoro rwako horo mokwako gwenge mopogore e weche geko mag siasa ka gimanyo godo chia kaachiel kod mbii ka olero ni karmano owinjo bed ni gineno kaka rakruok koda horo mokwako gwenge mopogore kamog jo Kenya mwaro mokanyendo tara 3.3 keche kaachiel koda horo kwako e counties moyo 20 pacho ka indigi sani. We want to plead with all of us, and especially the politicians. Now let us tone down divisive politics. Let us speak in love. Let us be truthful to our people and make sure that we serve the purpose which God has given us as leaders. This is a moment where they are now dismantling old vehicles and building new ones. And that's what happened to Kenya. You hardly get a formation that takes us through 2 elections. We dismantle, build again. Alliances are broken, MOUs are broken, and they are built again. Has not played the politics of drought, the politics of those vulnerable. We must not use them as our means of gaining popularity. We must not weaponize drought. Ikeod bura mamalo Moses Masika wetangulo singo kanyendo mar biro neno ni ochung' motegno kendo siro kanyendo medamba kuonde chung'od buche manendo National Government Constituency Development Fund ma oyango ni osekelo chenro mag dongruoge marich mokalo e pacho kaendi ka otwak e kinde babende koro nomole nyasi nendo mar chiwo meche sikund nyiri nendo mapate manendo mayudore chula nendo mapate kadhodh nam chumbi oyango ni omenda makamano osechwalo chenro mathoth mag dongruoge mineno e kor gwenge kuom mano endo gin kaka jood buche gibiro medo chung' motegno e neno ni omenda makamano medo chopo e kor gwenge kimiyo jood buche mar mondo mi jopiny omed yudo chenro mag dongruoge. Naona hii shule imejengwa na CDF na Mama Roida. Hii ndio huwa nawaambia bunge lazima tu protect NGCDF, na tunaunga mkono uamuzi wa koti ya upeo kwa kusema ya kwamba CDF is not in competition with the national government or with county governments. It is protected money
from the national government kusaidia mashinani. Na mimi kama spika wenu taendelea kuwaunga mkono, kwa sababu bila CDF mungengojea mpaka mtu moja kule Nairobi afikirie ndiye akuja ajenge jengo kama hili. Lakini CDF tukiweka, tunaajia mama kama mbunge wenu na nyinyi wenyewe kuamua ni nini mnataka kujenga. Nataka kuhakikisha CDF uchumi ikikua, CDF pia inapanda, ili tuje tutengeneze classrooms kama mara yena marmar ka yo mo konge kideni ndi mar Dier Odiechieng waduogo bang' nyiri machoka kumane indo mere mana kete Kala TV nikech ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Dier. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo jopuonje riwruog nendo mar Kupet ma kelo kanyendo jopuonje sikunde mag sekondar kaachiel kod kuonde tiegruok madiere mawuok e kaunti onogo ma Bungoma koro nyiso ng'ur margi e wi okumba nendo mar thieth manendo mar SHA ma giwacho ni ok giyudgo thieth e yor nendo makare, ka gitwak kod jofwambo giyango ne gin kaka jopuonj owinjo bede ni ng'iyo negi yo machielo ma ginyalo yudo godo chenro gi kuma githieth, ka giyango ni SHA ok osebedo ka chiwo negi chenro ma kamago e yo makare. Bende koro gidwaro mar mondo mi jopuonje mantiere sikunde mag sekondar mag kuma piny kata junior secondary schools one kaka koro nyalo tawre kendgi giwegi ma ok ni tawgi kod jopuonje mantiere sikunde gi kuma mag primary, ka giyango ni ka gichung' kendgi koro ka ginyalo tawo chenro magi e yo nendo makare, ka gijiwo ni gin kod thochgi mar timo mano. Majorly, we want to emphasize on issues SHA. We want to emphasize on issues autonomy. And we want also to talk about the leadership of Bungoma North at large, elections that were done recently, and the appointments that were made. Pertaining SHA, we are suffering. We had one hospital, that was Jumbo Clinic, that was helping us to get the facilities, but at the moment, they are not offering. So teachers in Bungoma North are supposed to travel as far as Bungoma in order to get medication. So it is our humble request to the leaders that were elected in the office, that was in January, to ensure that at least teachers, not only in the Bungoma North, but all over the county, are getting the medication services as we need them. Machon eno gai mar jong'ad buche pacho kaendi jang'ad bura manosedhi rutaya David Kinani Maraga koro gi kinde ne endi owuok oko kendo jiwo oganda e thur kaendi mar mondo mi one ni gindikore kaka joluto ombulu mar mondo mi gibi giyier jotelo manyalo tiyo negi ka ochopo yiero ma higa manyien mar 2027 ka otwak e kaunti onogo ma Meru. Maraga bende riwore koda kwetho nogo makwedo piny owacho e dwaro mar mondo mi kaw ndamo mager mar chik ne apisas mag obila ma koro osebedo kanyendo ka monjo rombe mopogore opogore kaachiel kod rocho ratich oganda e yore mopogore opogore pacho kaendi. Owacho ni mano endo nyiso ni ratich oganda e thur kaendi nyono mana gi tielo, kendo ber ka koro jo Kenya riwore kanyakla mar mondo mi one ni timbe ma ochido ma kamago ochopo e giko margi. The message we are getting from the counties we have been to is that Kenyans want change. Kenyans want change. And I want to urge those who have not registered
If you have not registered, you will not participate in the elections and your voice will not be heard. The change you desire will not come unless you register. And this is a civic responsibility for all of us. Kwa hivyo yetu ni kwenda around na kuhamasisha vijana zaidi watoke na wajiandikishe kama wapiga kura. There is one great concern that we have noted. At the moment, ID registration and voter registration is at the constituency level. ID registration is in some government offices. These are very far from where the people live. We have been to quite a number of parts of the counties we have been to, where people have told us that for them to be able to register, they need between 1,000 and 1,500, if not 2,000, to travel to the registration centers and to come. The people who are being asked to travel are people who are extremely poor. Some of them are young people who are unemployed. And that actually, for me, explains why we have very, very low registration, especially of the young people. How do you expect them to travel to the registration centers? My appeal is to IEBC and the registrar of persons to get to where the people are. And it's not difficult. It's a question of announcing that they are going to such a market center. This week, they go there and register, move from one place to the other. Government services are supposed to be taken to the people. It is not the people who should spend the little they have to go and seek government services. Nyobine makele gi kumar mi weche manyien kidini ndi mar Dier Odiechieng watudo kanyendo sapara kidenyo nogo mar apodho chieng brodo weche mamoko mathoth kaka gimedo molo no mesa maro mar kawo weche manyien. Erokamano kuom ne bedo kod chakruok nyaka giko. Jinga Joash Odhiambo Mitola ka jaloko maro en migosi David Abila med mana kete Kala TV nikech ma odwa